Koro man mano recruitment is normally continuous, but nitie time moro ma koro biro kata ko wan kodwa scale up, that like the other time the president said ni onego bed ni gino bedo scale up. Koro kobedo scale up, ka we are now doing serious recruitment, but it is something continuous. Koro what you do, idhi ka the nearest officer marwa kata idhi the nearest Safaricom center, tidhi gi ID to gi documents meki mag registration, ti register, timiyogi mobile number mari gi gine, kato bang'e no i register kanyo. Kise register, ti make sure ni i follow due diligence, kato pesa biro e account mari. To kopo ni ionge those documents, original ID, ang'o gini gini, mago nya bedo delays, nikech moko nitiere ne ginya yudo pesa no through caregivers ba ni koro oyud through directly. Kidwa ni mondo jaduong' ogol ID mare ma original, ok en photocopy. Koro jaduong' an ma nolal chon, aonge konya konya gima no bank, no Safaricom will not accept. Idhi gi original ID, the bank will not accept. Koro magi ma samoro may be lacking.